Ajwang ka itude gi kuo mar omenda maromo siling milion 40. Mwandu go oting'o lope 9, magawa nyamburko 11 apika dek mawachore ni Ajwang ne onyiewo e yor mibadhi ka okalo kuom orak mane gichiwo ne jo ohala mane kelo mwandu e kaunti ma Nairobi. Jang'ad bura Daniel Ogembo ogolo chik mar mako mwandu go tok ka duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC chwalo lipot mondo non mwandu apisano. Wachore ni Ajwang ne otiyo kod magawa no manie chuny boma ma Kisumu e pando mwandu mane oyudo tok chik ka otudore kod jotimo ohala kod kaunti ma Nairobi. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC medo timo nonro margi mar manyo pisas mag sirikal matiyo kod lemo margi e bero ngimagi giwegi. Ajwang biro chopo e doho mondo oyangi kaka ne oyudo mwandu ne kaluwore ni nonro ma ohiu nyiso ni yuto mare ok dirome loso mwandu makama e thuolo machuok. Burano biro dok e doho tarik 22 dwe mar 9 higani.